gwenge Malundiani kuma masira makoch mar apaya onego ji 52 ka jomoko bende medo yudo thieth. Ka bende kawuono en chenro no ero mano mar mine wacho wadhi bedo kod wendo marwa ma bende en jaod bura ma county ma Kisumu kata women rep ma Kisumu County mano Kanyero Ruth Odinga mabo bedo ka watwak godo ewi dongruok mano mar county no. Intiere koda penjo ni inyalo cholonwa chon kokalo lai marwa mano mar ote machok ma en 23600. Weche ma bende wamiyo peko dhiambo masani gin magi. We will stand firm as a ministry to make sure that all the drivers are tested, retested, and must be found competent. Piny owacho olando rido chike mag apaya e kedo kod masiche tok masira manonego ji 52 Lundiani otieno manyoro. Abiro tiyo gi luo. Ok nabeja di bari. Ok nabeja terwar. Odong Giranda oyangi kaka ker oganda luo e nyasi mar piny luo e county ma Homa Bay. Sana tukasema mbona tuwezi kupata na tena tunaona vizuri tunapata leo. Nafurahia sana Rudu, bwana Rudu mkubwa anafanya kitu ya maana sana. Jodongo ma Migori ochako yudo omenda mawuok e aguch piny owacho mamalo. Machiegni e weche gi nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno mana kaka nawacho en ichwalo ote magi kokale lai marwa mar ote machok ma en 23600 ka weche gi bende iluwo kokale mbui marwa mano Kanyero YouTube Ramogi TV kanyakla kod Facebook bende Ramogi TV. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. E masicha paya Malundiani nyaka sani oseyangi ni ji 52 owito ngimagi e masira makoch motimore otieno manyoro. Trela moro ma piny Rwanda manyo ting'o smiti kowuok pacho kae kochomo Rwanda obayo yo motuomo geche 8 kendo ng'ielore kuom jomoko mane ntiere e geng apaya. Simfros Okinda nowuoyo kuom moko kuom joma notonye masira no kod joma nowito johera magi kendo miyowa lipodni. E od thieth matin e county Malundiani osiepe kod wede mag jomane masira ojuko donjo mar manyo wedegi magi paro ne nyalo bedo e masira no. Anyuola mar Dennis Kipsang ma en jariemb apiko manowito ngimane e masira ni bende menyo. Kipsang en achiel kuom ji 52 manoyangi ni otho e masira no. Lit kod kuyo kwako oganda manie alwora Malundiani ma osebedo chich jowuoth kuom higni buora. Masira makoch mane otimore tich abich otieno omayo gi joheragi koda kwe. Kwa nimelala nikaenda nikampata Jovri. Nini mbaya? Dennis ameenda. Wapi? Junction. What happened? Kuna lori imeanguka na amefyeka yeye. Have you confirmed? Kaniambia nimeenda mpaka huko, nilipata ripoti nikiwa Londiani Center, nikaenda mpaka huko, nimepata Dennis ameangalia chini na jacket iko kando yake. Kilomita machuo kowuok kar masira no en gweng mar Tulwap Kipsigis mantiere kar chungod bura ma Kipkelion East. Anyuola machielo ywago tho mar nyathigi mokwongo Viola Chebet. Mosenido Viola Chebet ne jawanda swekra e akak yore Malundiani. Chebet nochako ohala no higni 3 mokalo. Anyuola ni koro wito jal mane pidhogi. Chebet ananisaidia kabisa. Anasinda hata baba ya nyumbani. Chebet ananisaidia kila kitu. Kila kitu. Sabuni ya watoto ni Chebet. Midhiero machal kamano bende omako anyuola mamoko ma bende owito joheragi apoya nono. Ji 32 manyo yudo hinyruok dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e counties ma Kericho kod Nakuru. Cristiano Gutu, ma en achiel kuom weg nyamburko manyo trela ni otuomo, lero kaka masira no ne odwa tieko ngimane kane riko chomo boma ma Kisumu kowuok Nairobi. Kwa chopo junction madonjo Molo, ni nitie trela ni nitiere mbele na. To na chich ni trela ni ok no ring maber. Kech an ni speed mar 50 to ok na nyalo yudo trela no. To no ringo waya by kwa iteremuko kama no ringe ok no onge kod any brakes moro atol ma brake ma gari nyalo bedo godo ka gari ringo e mteremuko. Then na chich mana nyiso mama ne wantiere godo bwana gari ni ringo marach. Ochwada gi chien
though nan steady steering ma ok na timango ok na panic kech dina panic dina nyono pedestrian mane ntiere e kwanga paya kano se chwada wiye no chot wi trailer no chot modonje bugo ma tangi mane lewe chien container mane ntiere chien no kalo giji. Nililala chini, hiyo ikakuja ikapita juu, ndio ikaenda kulala na ile side. Kujaribu kurudi na hii side, nikapatana na posti ya stima, ndio nilijiokolea nikakimbia na huku, sikupatikana tena pale. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wamedo timo mos ne jogo duto ma owito ngimagi kod chang mapiyo ne joma pod medo yudo thieth. Kaluwore kod mano en ni piny owacho koro lando ni chirni duto mantiere batha pinyni mondo odar kaluwore kod masira no malondiani. Kamano bende ochiw chik ne NTSA mondo ket tipo mabende mako kaka geche tiyo kaka nyakla kod pimo geche kod joriembo. Obila bende onyis mondo otima pedha ne joma riembo ka omer ka duol mar EPRA tidwaro mondo onon tesende mauso mo maoko puodhi. When I think about what has happened in Londiani, I shudder because all the markets from Mariakani to Voi to Mtidwande to Salama to Kikope to Salga to Londiani to Fortenan to Moroni, up to Busia, they are along the road. Why? Because roads are agents of development. They spur economic development in a community and in a country. They are a very important factor in economy. But now, everybody is selling their goods next to the road. The bus stops are exactly next to the road. People are talking and having stories next to the road. Your Excellency, with your support and the support of county governments and the intergovernmental framework, ninaomba tuondoe masoko sote na bus stops from the highway ingie ndani, Your Excellency, ya the marketplace. Kambi mar okumba mar Direct Line dwaro mondo oketo kenge mag gengo masira mag apaya mabende giwacho ni medore pacho kae. Kagiloso Londiani kuma masira mar apaya nonego ji maromo 52 tieno manyoro, jatatije mag nonro e kambino mar Direct Line mano Wilson Bugwa dwaro jowuoth mondo ogol duondgi ewi geche maringo to ok ni kare. Issues of unroadworthy motor vehicles, it calls for personal responsibility to ensure that your vehicle is in good condition for it to serve the public. More to that, matter speed as well. It's of paramount importance to have a limited speed for you to consider for your own life as well as the passengers on board. Kawuok e wach marasira kendo koro wadhi e mago mabende mako oganda Luo eni jaduong' Odungi Randa ema oyier kaka ker manyien mar Luo e nyasi maratipo mar piny Luo mane obagi e skund yawuoyi ma Homa Bay. Odungi koro dhi bedo ker mar 9 tok tho mar Willis Opiyo Tonde ka jaduong' James Ayaga ema dhi bedo jalupne. Ali Abich ne ntiere nyasi no kendo miyowa mathoth. E nyasi maduong' ma otisi ni piny Luo mano kaunti Lariwe kaunti ma Homa Bay kendo kelo kanyakla oganda mawuok e kaunti Sang'wen ma Kaluo. Oganda Luo koro ne yudo ker manyien mabiro tayo buch jodong Luo. Jaduong' Odungi Randa mawuok e kaunti ma Kisumu ne oyier kendo osidhi mar kawo kom mar ker kendo koro dhi bedo ker mar 9 e piny Luo. Jaduong' Randa ne oyier bang' winjruok bedo e kind jodongo adek mane odong' kalaro komno kama oting'o jaduong' Adera Osawa kod jaduong' James Ayaga mane oyier kaka jalup ker. Kane oloso bang' kete e kom ker ne osingo tiyo n'oganda Luo gi ratiro maonge mibadhi. Abedo ker mar 9 e dala mar Homa Bay e Luo ka asego kanyaga. Odinga Odinga nobedo ker ka jahigni 35 to weyo ker odhi e parliament ko jahigni 46. Asingo wan oganda Luo ni kuot gik momiyogi ok dogo choka abiro tiyo gi Luo. Ok nabega mibadhi, ok nabega tero wach, ok nabega ming'iewo nikech ni ng'iewa
Jaduong' James Ayaga mano yier jalup ker ne okoni ker ma luo juogi ma yiero ma ok ng'e kama ng'ato wuoke ka osingo ni oganda luo riwore. Oting'o sectors duto te. Joma riek mosomo ni ei mabudno. Kijande matindo miluongo ni youth ni ei mabudno. Professors ni ei mabudno. Keni dala is best, kati kipure dala is best. Wan joluo wacho niya, jodongo gin rieko mar piny. Mine gin dongruok mar piny kata oyie gi doda. Ogai mar ODM Raila Odinga mane en wendo modhial e kinde nyasi mar piny luo ne ochiwo ler ewi ker ma opogore ma osebedo e piny luo kane ojiwo jodongo mondo okaw motegno puonjo nyithind luo kitgi kod timbegi. Koro luino osekonyo jopur mang'eny. Sama koro bang' ka Jaramogi weyo odhi e siasa to koro keti okaw jalup paro miluongo ni Joel Omwer ema ne okawo kar Jaramogi. Mor koweyo to William Ouko jogenyo okawo. Koro William Ouko weyo ni to olwonyi e Kongo Paulo Mboya ema koro okawo. To bang'e ka wachawo ni to aketo Adala Tuko mondo yudo bor. Adala kae to kodhi to chat ka nano ni ni to kendo ko pin ma jawo jade kani. Uya sembo. Puti yote kaini. Koro koweyo to aketo Riaga. Jago gale makuru timo chonge. Pia tondo tiyo mnyaka koro nyonindo timo bera hinya. Timo koro baka koro nyaka kakoro doruka. Tuwadugi mondo luyini ya bedga jende motegno. Moko mweno wach mar culture. Lugi tigi timbe hii. Oseli wacho ni mwacha mila ni mtumwa. Ka jotelo mano yuoro e kinde nyasi no osingo mar biro siro lwedo ker mar luo. Kwang'eni wan gi kero achiel ma en Odungi Randa. Piny mondo wachak the way forward kaka jodongo mekwa. Court, you must play your role with fairness and justice. Kaka gini nyolos nyoro. In judge mane manyalo loro gima chalo kama. Gini kata koth kata ne kich ok nyal loro. Kata maandamano be ok nyal loro. Nyasi mandalariyo mar piny luo ochopo gikone odiochieng' ma kawuono ka jaduong' Odungi Randa oyier kaka ker manyien mar piny luo. En kod ting' mar oganda luo e kauntis 4. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Duol matayo sara mag jotije piny owacho mano SRC koro wacho ni chenro mar medo sara ne jotije duto mag piny owacho biro dhi nyime kaka no chan kata bang' jatend piny Kenya William Ruto wacho ni moko kuom jotije piny owacho okonego omed osara. Jakoma SRC Cherop Mengecha wacho ni kata ka gibiro winjo pach jopiny ewi meto mag osarago chenro no mabendi tayo kod pend chik ok bi lokore. Edwin Okoth miyo waler mathoth. The state officers, myself, my deputy, ministers, PSS, na wale wadosi wengine wa bunge, na wale wengine, sisi mambo yetu tungoje. Tafadhali. Hiyo mshahara itakwama hapo. Mimi nimeona watu wanasema mshahara ya kuna watu fulani, hapana. Hiyo mshahara ingoje hapo. Ndalo achiel bang' jatend piny Kenya William Ruto wacho ni jotend piny owacho mamalo kaka en kod jotend migepe ok bi kawo meto mar osara. Duol matayo osara mag jotije piny owacho SRC koro wacho ni osach jotije piny owacho duto ibiro medi kaka ne ochan. Jakom mar SRC Cherop Mengich ne wacho ni paro mar jatend piny Kenya ibiro mana nywande loso chenro no. Remember that we are in the process of public participation. The president has a role as well in terms of giving the commission his views, his feedback. So can an individual say, I don't want to take a pay? Now remember, we must also separate a role and a specific state officer. So we set pay for a job. We don't set pay for an individual.
SRC wacho ni migawo mar omenda oseketo thenge omenda maromo siling bilion 22 gi milion 600 mar medo jotije osara, kama ibiro med gi kinda tamalo 8 nyaka 9 hik omenda machakore dweni. Out of that 22.6 billion, the amount that is allocated to state officers is 574 million. For the teaching service, it is 9.1 billion. Okay? For the civil service in the national and county governments, it's 6.78 billion. And for other public officers, it's 6.15 billion. There are parastatals, there are universities where the vice chancellors and the MDs earn more than even the president. I want to know what those people, what they do. Mengich bendo yie ni nitiere jota tije bede migepe mag piny owacho mayudo sara moingo jatend piny Kenya, kendo koro nitiere kaka inyalo duoko sache gi piny ka orak ma omigi orumo mondo di fuok mane kin jogo mayudo sara matin mogik kod jogo mayudo sara mamalo mogik. Are there public officers whose pay is above the president? And let me confirm to you, yes, they are. Right? We have state corporations whose CEOs earn more than the president. Is that the right positioning? We don't think so as a commission. Most of CEOs in many state corporations are on contract basis. They are on renewable contracts. They're not, very few would be permanent, which means that as and when a contract comes to an end, then there is an opportunity to now adopt the structure that has been advised. Medruok mar osara biro kelo fuong'ruok ne jotije piny owacho e kinde mangima medo ridore, kendo osuru ma ijuogo jogo matiyo bende idho, ka oriwo mano mar 1.5% ma onego chak ng'ad dweni mondo gergo ute ma nengogi ni piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Medruok e nengo mag modhi nyamburko ne obwogo jopiny mane nitiere gi geno ni okang' mar doho chungo chik omenda ma higa ni ne nyalo resogi e pek mar nyiewo mauta. Duol mochung' ne tayo nengo modhi nyamburko kod teko stima mano EPRA nomedo nengo mar petrol, diesel kod mauta mar taya kaluwore kod medruok e osuru kata bang' doho chungo okang' makamano. Lita achiel mar petrol sani iuso siling 195, diesel 179 ka mauta mar taya en siling 173 e lita kalita. To waneno kaka kanyo kwere nyoro no to pod waneno kaka wan joma tigu fuel pod ni ani akacha kaka nyo kwer no to pod gimosetumi onge fuel pod ni ani akacha keje sani no se akake mafuta wanyeo lita achiel 195 to jawuoth ywak ni ko oboro kani gone bei no omikta 150 ya bro biro lig siling 50 mama no kubikonyo ngimani kaka jaboda koro wana wado kaka jaboda masiaya kaka jo biashara masiaya no wach mafutani serikali adorange kabisa ikeja ohinyo kaka wanjo boda nimo kinga piki malon ngech kata kapod nyokoma oko med nengo momed saneni nyocha ne waneno ka gik ma wanyalo nyiewo duto te nengo gi oidho makata kirango nengo ma mogo nengo neno malo kirango nengo mar petrol gik mabedo transported te oidho malo masani wawuoro ni kata na chumbi manyocha wanyiewo ga 10 bob ni hasla koro sani nyiewo chumbi 20 shillings chumbi matin kabisa wan wadak matek kata na sani kidhi penjo nengo mag oridho duka kacha goris mana almost 100 shillings to mana nikech fuel. Kuom nyinga iluonga ni Kelvin Otieno Mall awok ajasiaya tawok gweng' mar Kadenge Ratuoro. To kalure ni mafuta idho ok anyal dok e dala asemba piko ka ayo to malit molo duto mogo be idho gimra moro idho nendo wachnwa ni mafuta idho ka nenda dier anawok ndai ka chopo ka japiko kuom koda dwaro siling 300 kuma idho 150 kawuono nendo oya bung'ano ung'isano an kok tek to sima pod omako nyaka miya 150 ma dier kaka sirikal dhi kodwa ni ok odhi kodwa maber.
Jotelo mag piny owacho mar Kenya Kwanza kwayo doho mondo wit oko bura mar chungo chik mar omenda ma higa 2023 chako tich. Jotelogo mane lose kaunti ma Elgeyo Marakwet wacho ni chungo chik makamano dhi ng'iko chenro duto mag piny owacho mag dongruok kod bero uchumi. Kaka Chris Owino leronwa, jotelogo bende odagi paro mar medo jodito mag piny owacho osara. Jodito mag piny owacho mar Kenya Kwanza kuom thuolo machielo odagi paro maduol mochung'ne nono osara mag jotij piny owacho SRC mar medo gi osara. Kagitwa kod jopiny e kaunti ma Elgeyo Marakwet e kinde nyasi mar rwako pacho jagoro mongirore e migawo mar omenda Dr. Chris Kipto, jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko mag Kenya Kwanza okwayo duol mar SRC mondo oti kod omenda makamago e bero ngima jopiny. Mabiro kata doko ni duol mar SRC bende oloko chung' mare odiochieng' makawuono kendo wacho ni gionge kod chenro moro amora mar medo apisas mag piny owacho osara e hiko mo mar 2023-2024. Ogayi mar jotend migepe Musalia Mudavadi kod jatend jood bura mathoth e Senate Aaron Cheriot onyiso doho mondo kik bed ohinga e chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar bero uchumi ma pacho kae. So we want to ask with humility our judges that even as you exercise your independence, bear in mind that we have a country to run, we have promises to keep, and we have wananchi to serve, so that maneno isiharibike hapa katika taifa letu la Kenya. But it is important that the judiciary becomes alive to what we call public interest. At all times, public interest must be taken into account when decisions are made. The issue in court is a procedural issue, not even substance in terms of the law, but a mere procedural issue. Doho mamalo ne ochungo chenro moro amora mar choko osuru manyien kaluwore kod chik mar omenda mar 2023 nyaka tiek winjo bura mane ochwal e nyimgi kod Senator Mabusia Okiya Omtata. Chris Kipto will confirm to us that we collect in excess of 60 billion every day. Today is July 1st. The order of the court has said that no collection, no implementation of finance bill until 5th of July. If you lose 60 billion in 5 days, that is in excess of 300 billion. That judge also needs to tell us how are we ever going to recover that money. E bura mare, Omtata ne onyiso doho ni od bura mamalo ne oketho chik kuom reme chwalo chik mar omenda mar 2023 e od bura mar Senate kata odoko ni moko kuom fundne mag chik makamano ne mulo telo mag gwenge. So we are telling them we are ready for them. Kazi tulifanya, finance bill lazima tutafute pesa ya kuapprove budget ambayo Mheshimiwa Dede Nyoro na kamati yake walipitisha that you signed into an act. Whoever made this decision, I hope you'll reflect, because how can a procedural issue supersede public interest? It is not possible, and it is not good for this country that public interest is taken for granted. Aaron Cheriot kata kamano okwedo wach Okiya Omtata ka owacho ni chike duto ne olumo telo ne puodho chik makamano kendo wacho ni Okiya Omtata ok los e lo Senate. Nimeongea na speaker wangu Amason Jeffa Kingi na process ya concurrence between the speakers was done in accordance with the law. That much I can assure you. Anything Omtata sio speaker wa National Assembly wala wa Senate. Kwa hivyo yeye kwenda kotini na kusema Senate was not consulted, yeye angekonsultiwa kama nani? Jatend piny William Ruto bende owacho ni sirikal mare ok biye kod ng'anyo mag ketho mwandu mag jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Lipod mar Chris Owino no bende ema koro terowa e yweyo mokwongo mar weche manyien magi mag OIMORE. Ka waduogo to wadhi bedo koda twak marwa mar mine wacho mabende wendowa e studio wa ma Kisumu oseikore kendo nitiere kanyero ne ikruok mar twak marwa. Mano kanyero jaod bura ma county ma Kisumu kata women rep ma Kisumu Ruth Odinga mabende wadhi bedo ka waloso godo e wi dongruok mantiere e county ma Kisumu ahinya gigo mabende ofise mar women representative
matimo e kaunti ma Kisumu. Kentiere koda penjo mora tichwalo na kokale Facebook page mar Ramogi TV kanyakla kod e lai mar ote machok ma en 23600. Kiki di mabor waduogo kode bang' kinde machuok. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machigni kendo kagisani wantiere e chenro mar menewacho. Ruth Odinga oken wendo e pau siasa mapachoka. Osebedo e pauno kuom higni bora kano mako lemo mar jalup gavana ma Kisumu e kinde mane Jack Ranguma notelo e kaunti no. Sani en jaod bura ma kaunti ma Kisumu katok maro kawuono kode wang'iyo chenro mag dongruok motimo e kaunti no mano kokalo e apise mar women representative. Machigni kendo ibed kodwa OIMORE. Ruth idhinade? Ati maber. Ndalo mang'eny kabisa. Ang'eyo. Asebedo ka inena mang'eny wachni abedo ka pod atiyo gi kama tindo but adwoko erokamano and more nika wuoda adwa twak kod ji amoso ji duto marango na ginene radio Ramogi nosawre uru. Erokamano ahinya nikech aneno ka jopiny wacho ni olalnwa ok wanene weche osebedo nade to kapok inyisowa kumisebedo gi gik misebedo kitimo. Agombo mana ni imede duondi matin. Nitiere wach mabende osebed ka dhi nyime kaka ne in jalup gavana machon. Waseneno gima osebedo ka timore Siaya. Medane duondi nyiso ni to gini itieke nade nikech wang'eno ok en gima dhi rumo gi sani. En gima yuarruok mabende pod biro bedo.
Adwa ni mondo awachi ni bedo jalup ma gavana nyaka nini pok nobedo tich mayot. Wan kaka wan joma ne wan jolup gavana, nwachako kata mana dongruok manoluongo ni riwruok mar joma luwo governors. Gimomiyo nwachako mana niwach waneno ka ne ka wabedo gi governors, to ne bedo ga pek moro. To nwadwa ni mondo wati maber gi governors wa. Koro wachako gimiluongo ni riwruok mar governors. Mondo deputy governors mondo gibed gi duol ma ginyalo losogo to kendo ma ginyalo winjrego gi governors. To naneno kamano nokonyo kabisa mane koro miyo ji mang'eny ne nyalo tiyo gi governors ka nyalo. But kata kamano tich ma bedo jalup ma governor ok en tich mayot. To nyaka bende en tich moro amora ka mineno. Kata ibed ni jalup MD, kata ibed ni jalup mar ng'ato ang'ata nyaka ing'e ni in min jalup. Ng'ama gavana nitie to en gavana to in miluwe kendo in nyaka ikonye tich manuriworie. Niwach gavana ne yieri mondo ikonye tich. Tich ma bedo jalup gavana ok en tich ma in iwuon iwacho ni niwach na wuok kama kama. Samoro ne nyalo betie ni wuok kamoro kata koro anto nabiro niwach nan ja siasa ta bende nokona nondariwra kaka party nokona. But ng'enyne kata matimore kako mineno kata masiacha ne gavana wuon ema noyiero jalupne to ne bende giwinjore ma ka nitiere kama nok ginyal winjore to en gima koro wuoge pap oko ne gidhi to gibedo piny to giwacho ni kama kama maneno kama gavana kama kama mihinya kama kama ma inyora kare jopiny to makoro wuok makoro dog hinyo josiaya madwaro dongruok ma ni gineno katimore e wi pinje moko mag luoni en koro gima bedo marach. Mane madawach ni dahero situation kaka mosebedo jalup gavana madibede winjruok. To ka onge winjruok to chando kendo nyalo kelo kosa ma ok winjre godo to ok ber ne jopiny maduogo hinyore. Ka leche ariyo gore to jopiny ma hinyore. Mana diere erokamana ahinya. Koro wadonjane koro e tiji e county ma Kisumu. Mana kaka inyalo lero ne jopiny e kindegi nyalo bedo ng'eni ng'ato wacho ni nitiere gimiwacho ga ni tiyo talinga linga. Inyiswa ni nyaka sani nitiere lek mane nitiere godo ne jo county ma Kisumu e kokale apisi mar women representative. Ne gin mage tango gin mabende timo nyaka sani. Ling no ka understand gimi wacho na ling no wacho maje ma wacho ni gitiyo no nego beni awuok oko na chunge kom moro koso aling nango no awuon kang'eyo to kiwuotho sani midhi kata mana idhi Seme, idhi Nyakach, idhi Kisumu Central, idhi kamora mora ananeno katiyo ni wach pok manomiya mar women rep ni nokona ni moda bedi gi jomine gi yudhe gi joma Nyasaye nomiyo rem mang'ol ni moda konygi. Tasewuotho katimo mano kanyocha kadonjo to nakuongo nyaka tim gimiluongo ni public participation. Aseluoro kawuotho kapenjogi gik mane gitimo, kama ne giremie, kama ne gineno ka ok otimore to gima ridwa nwatim. To ewi mano asewuotho e kaunti mzima ma loso gi mine, aseloso gi yudhe, aseloso gi jomong'olgo ma winjore ni gik mane gidwaro ni kata ka ne en mar pogo wach pesa to ne gineno kaka ne gitimo wach margi mar nyoluoro kata mane margi miluongo ni table banking ne gitimo yo manok ne kare. Masani nasekedo tim mara maseluoro godo kaunti mzima kwa puonjo joma wadwa ni mondo ami pesa ma ginyalo konyore gogo mondo atim kaka ginyalo tiyo gi pesa go. Aseluoro ka loso gi joma ne timo kata pur ma winjore no chana wuon aneno ka pur e gima nyalo konya mondo kony godo jopiny niwach kaka aneno ka piny mane dhi sani ka ok waketo lwetwa e wache mag pur gi konyo jopiny ok wanyal. Ma winjore mantiere kata grube manyotimo kata mana wache mag pur to gitim maber. Andiko nyaka agronomist officer wawuotho sani wakonyo mantiere kata moko mose chenjo gima ne gitimo gik mane gidwaro. Kata ka kuom mine asebedo ka wuotho mwang'eyo kaka sani nyalo wacho ni kata mine manyodwa no tim kata weche mag gwen ang'iso ni kaka kikudwa timo nang'o. Yuga ni mama watimo kata mana pidho gwen ma tokogi ma to wamiyo nyithindo
magi nyuolo ne jowetewa to nwayudo ni kwatime gi sitima miluongo ni incubator gi sitima to mano bedo mapek. Wadwaro gimiluongo ni sitima incubator mitimo gimiluongo ni solar makata sani mine nitie madhi miyo man solar incubators. Asebedo ka wuotho ka warango to ewi grubegi ang'ono mwanyalo konyogigo mondo gima nitie gikonyego. Nitiere kata jowetena mane osebiro adier ogero nyaka chichni go ling'o ok ti. Ok anyalo dogo duogo makone jopiny nadwa timo chichni nakoni ang'o mwanyalo timo chichnigo. Adwa ni mondo akony mine mondo odonje chichnigo oti gik ma nyalo konyo. Erokamano Ruth, nitiere wach machielo. Pole, nitiere wach machielo mana matini. Ni amamiyo nakora wacho ni ka botimo gigi karingo malo gi piny abede gi strategic plan moro manyalo konyo godo yochanga mosebede telo maduong' mar lemo mar gavana kaka jalup gavana mondo wabed gi moro manyalo konyo godo mondo wariw wiji te mondo wanyal neno kaka wanyalo konyo Kisumu County gi gik ma nitiere manyalo konyo go mine gi yudhe. Koro an awuon mane ng'wech manyachako yocho kanya donje kom tachako mana gi wao ni mondo inena up and down achako ni mondo akwong arang to ang'o kaka nyalo tiyo mondo akony kom mana donjeni. Erokamano achiel kuom weche mag konyogo en gima bende ni wacho ni ing'iyo dongruok mar mine kokalo chenro ero mar medo ndhadhu kata value addition. Akia ni wach mar medo ndhadhu ne itime e gik mage en weche mag pur kende koso mage kendo. Ikeni wach mar value addition ni en gima duong' kabisa ne mine mang'eny. Ni wach gima timore sani kata mana weche mag pur midwa ni mondo ginego an pur ne gima duong' madwaro. But value addition ka mine nitie kata seme manokona ni gipuro njugu mang'eny. To njugu ni onego beni kwa gole to njugu ni dhi miye jomoko madwa dhi kete value addition mare kata mana yo malo Central Kenya kata kamoro amora. Yo ma wanyalo konyogo minegi mondo gireg njugu ni gilos mo mar njugu kiluongo ni groundnut oil matinde midwa ni mondo tigo. Sani ng'e ni piny ng'acho ni groundnut oil obed sunflower oil obed mafuta mawuok e gigi te emonego bed ni watiyo godo makonyo del malo kwa tiyo gi mafuta molos kata gi ringre mag dhiang'. Koro mine giki wanyalo konyo gi dadi mondo gitim value addition manyiso ni wanyalo kata chako factory moro kata watigi kar kirdi manitiere mondo wakonygi mondo gikel groundnut gino mondo timie value addition mondo koro value addition ne olose mondo bed peanut butter olose mondo bed kata gima chalo ka mo mondo gikonyre godo mondo one ka koro gima ne gipuro cha ginyalo yudo dongruok maber e iye kata ka koro gine mok gitime to waduogo yudo group moro kendo manyalo nyiewo kuomgi mondo gibed gidhi gitim mano mondo giloke mondo bed gi value addition. To en ok mana mano kende gin gik mang'eny. Anyalo puonjo ni kata ber mana kuom pien ma kor sani waneno ka joluo pien magolo mar dhiang' to pien nero wan kosegole to gima kosemiye to wamiyo uso jomoko madhi tere mondo dhi otere tanari moko mani oko to wanyalo mondo walos kode gik moko mondo bende walos kode leather manitie ka. To nitie joma bende timo mago ka ema ni recognition moko wamiyogi. Ere kaka wanyalo konyogi mondo gik moko magilosogi te okel value moro e piny waka. Erokamano to hero ni keni miya chance to da onachi rwaka gino kapok apimo ni gimo mi aneno ni Kisumu County ka ene suma ma sumawa. Erokamano ahinya ingeni sawa betin wan mana gi dakika moko madirom 15 taneno ka sano bende dhi ahinya. Antiere koda penjo moro ma kuom janeno mar iluongo ni Tom Odero. Openjo ni intiere gi plants mage ne rowere mantiere county ma Kisumu mana kokale ngaf kiwacho ni e kinde machien mane jalup governor ne ntiere chenro mar tero rowere e digital program ma bende notergi e tiegruok free of charge. Mendie ing'iyo mar chiere koso ichano nang'o? Kata sama lose kodini joma rowere nitie mana setero 50 mane ayudo program moro ma GIZ moriwre gi joma jiwo ni nita ma tero godo rowere kuno masani rowere nitiere masomo. Gima nomora ni kana tero kata rowere go kana luongo gi mondo los kodgi nayudo ka rowere moloyo manyiri
no ko ne gi gidwa mana timo programs mag digital mana kendgi ni mar marketing gi mar ginene mar business agri business to ka gidwa dhi gik moko kaka carpentry gi gik ma neno ni technical mane nyalo kata konyo gi joma nyiri moloyo kuidango kuonde minyalo kete gine. Adwa wacho ni an kaka sanieri nyocha nadhi kama iluongo ni Soin Dam makwa gi nadwaro mondo gindik na nyithindo ne gikone ni ginyalo kawo na 80 people mane onego tie ginene technical subjects to nayudo ni 80 no notama yudo e Kisumu County. Na yudo mana around 30 to ne gin ma joma dongo joma rowere mana wanyalo ndiko no kanyal yudo niwach ok gisomo gigi gise these colleges kata moko dhi motimo plumbing dhi motimo gik midwarogo but rachne ni ok giyudo gimiluongo ni government trade test kucha to gidhiye to giyudo manero kono chuno na wacho ni nyaka koro tergi e government trade test masani an gi rowere moloyo 100 magolo jua kali tagolo kamara mara e colleges mane gidhiye atero gi mondo gin be gidhi gi team exam mar government trade test mondo ka gibed able mondo ginyalo tiye tije mag sirikal makoro wuok matimore gi mar ariyo nyiri kana aloso godo mang'eny gi mane dwa dhi agriculture kaka nasepinyo ne kaka ginyalo yudo tije ei tije machuo yudo gi ni wach joma nyiri mang' yudo ka dhi bedo carpenter tin matimo plumbing manyalo donjo e plumbing ka tin mayudo matimo electrical engineering ka tin koro koro in gi yie na mondo manyalo yie minego nolokore mang'eny gi nodoko dhi koro timo subjects ma technical mana gombo ni gi tim mondo aketgi e tije ka mar joma chuo gi eki bende nakoni ni uru bedo ni uparo ni ka ng'abedo ka natimo degree moro kata ka degree go to in osiepe ing'eyo ni kata colleges gi wan kodhi jomonagi to ter nyithindwa e subjects mwadwaro to ng'enyne ni wach kata mana joma jotelo kata wan joma nitie ok wanyis nyithindwa subjects ma mondo gidhi gitim manyalo konyo nyathi kata ka ne university kowuok to yud tich ma relevant sani nitie subject moko ma kata kitero nyathi sani to kata ka otieko degree to onge manyalo timo koro an aneno ni konyalo loko pachwa mondo wakony kaka wanyalo tero nyithindwa mondo som gik manyalo konyo nyithindo mondo odhi oyud tich to wate nyathino chomo ne otieko degree to gima ni kone nyathino ni clinical ni kene wacho ni tim medical wacho ni medical psychology to kata no sikande wangie kipoko keto na tich mar psychology mar nyithiji wacho kata ko wacho psychology to emane ko wacho no janeko ko ko dwa dhi kata mana the psychological department bende ositende wangi be poko keto those ino na department mubedo maber man jo wanyalo dhi koro itero nyathi gima inyalo yudo nyathi nyalo yudo godo tich Ero kamana ahinya. Koro miyo mano en one of the things matimo a career training nyaka kata mana ka universities gi mondo los gi parents gi ji mondo wang'is nyithindo tim gik moko manyalo konyo gi leo. Ero kamana ahinya Ruth. Sawa benda neno karumo to agombo mondo iduok penjo. Otime madake 15. Adwani mondo iduok wach mar joma mine ma bende tie nam kaluwore koda wach mar blue economy. Waseng'iyo kaka gisebedo ka githagre kaluwore koda tho mag rech ma bendo ketho negi ohandgi ahinya. Sama ilero wae wach mar blue economy no ero bende nyalo miyo wa wach ni mogik e dakika 2. Ana wuon kane an deputy governor na sponsor nyaka mine mantiere e nam ni wach naneno ka gima niluongo ni sex for fish. Iluongo ng'eyo akendi ko sex for fish gi dholuo ta wach na ngono to hapa ni inyalo konya kanyo e wach ma sex for fish mano kelo ni mine mang'eny kane dhi e nam to ni chuno ni nyaka koro ne gichiwre eka mondo migi rech ma mondo giusi to gino ne kelo tuoche mang'eny to gino ne kelo mine koro nok nya tiyo koro kana partner gi jomoko na biro mane waloso ne gi gima niluongo ni wamiyo gi bode gi ma wan gi mine ma wan godo Ugenya Beach gi gine manitiere gi bode masani gin godo nam ma gitimo godo lupo. Ana wuon na neno kata sani mine go pod atemo konyo gi e wach mar konyo gi e bode gi mane gin gogo to mondo wane kaka wanyalo medo gi bode moko mondo giendelea go gi tij nero. At the moment masani to gima natimo ni gimine go nitie wayudo ni giluongo ni refrigerators mondo gibi bedo gi tii godo e nam. Koro gima na wacho ni kende ni an gi programs ma konyo mine manie dho nam
kata mana kana wantiere kata mana parliament na yudo ka igolo pesa mar konyo rango gimomiyo rech mane do nam saniri enam lolwe kai me ngeni nam nyoke li ekbitene ga iluonge nam lolwe kai ri gimomiyo rech osebedo ka tho manyo miyo ji manyo timo hala mar rech mang'eny oyudo asara to na neno ni ne gigolo kata mana pesa no budget ana bete budget committee na dagi ma wacho ni pesa no mondo duoki mondo warang gik matut mamiyo ndam kairi jowa man jo rech kieki chandore e weche mag wach nam gi mondo okol gik manego rech gima miyo jomoko nitie makata sani mako rech matindo monego beni fulu monego beni malokore rech makoro wakawo giki koro ana wuon atimo mago gi jonam arito wach mar joma mine mapuro alode wuok nyaka chakre ei Kano kae to dhi Nairobi nengo mayot to kucha jogo dhi uso mang'eny ana wuok Nyahera avocado ma wagolo lit na kano ka avocado nyalo bedo ni golo gunia siling 1,500 to avocado ni uso ni ji ma tek Nairobi ni wacho kwa keto system malongo e piny waka to wacho ni jowa puro tema no karang ni to puru ni wakonyo gi mondo gipur maber nadi to kwa konyi mondo giket gigi maginyalo loko godo value addition ma gilose goka to bende kwarangi nto ere kaka ng'ato nyalo puro gini maber makony mondo ng'ani oyud kaka ikonye ng'ato yie pur onge jaluo mi ng'ato wacho ni jaluo ng'ato ma lazy ni jaluo puro kendo wan mawegi wanyalo loso chiemo minyalo cham e Nyanza ka mokwa kwa kamora mora erokamano ahinya inyisa ni sawa oserumo wariwre mondo wa make sure ni wakonyo counties wagi gimora amora mwadwaro olosore ka to wan mwauso oko erokamano ahinya ang'eni igona mogi kitado na ng'isi ni kata rabuon mwan godo e kae wakolo to rabuon di Kericho jo-Kericho lose tikele airport ma Kisumu titere Nairobi tato di London erokamano ahinya Ruth inyisa ni sawa oserumo airport ma international inyisa ni sawa oserumo atimo mos ni nena sama tin kabisa dakika 15 pod wabo medo loso chenro mamoko mondo iduogi imed lero ne jopiny gik ma intiere godo erokamano ahinya matudri kodwa kawuono mine wacho aluongo jo koda erokamano kanyalo mana go riti ka wacho ni wuok tich ane one of the dakachiel e Kenya kama no timo gimiluongo ni strategic plan for women office aluongo uduto e budho man godo e Tom Mboya Labour College wuok tich kadhi chiwre mine moromo milion 27 but adhi mondo bende e iye kanyo aket mondo apim ne ji gik monyalo timo e strategic plan mara erokamano ahinya erokamano ahinya erokamano maduong' mano kanyero jod bura ma county ma Kisumu Ruth Odinga ma bende watwak godo sa bendo ng'adowa wabomanyo odiechieng' machielo mondo wamed go mbaka mathoth odhi yweyo machoka pod waduogo koda weche mathoth kik idhi mabor. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance,
alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo kumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kiki baji goi bang masira yudo kumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende D*487*4# mondo mi yud bima boda. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Nyithikie kod jogo mangao ma ondike chendo ma piny owacho mar Inua Jamii ochako yudo chudo mar dwe ka dwe. Mae timore tok piny owacho nogolo bilion 16.7 ne chudogi midhi chak chul chakre dwe mar 11 higa mokalo. Ripota marwa ma Migori Jojuma miyowa kaka chendo no nobedo e kaunti no. Bang' rito chudo kuom dweche maromo 6, jodongo, nyithind kiye kaachiel kod jogo mang'ao ma ondike bwo chenrono mar piny owacho ma idendo kaka Inua Jamii giko to koro chako yudo chudo margi. Jodongo, nyithind kiye kaachiel kod jogo mang'ao ma osendike bwo chenroni mar piny owacho ne omondo e bengi mar yudo chudo margi ma gisebedo ka girito ka ochak dwe mar 11 mar higa mokalo. Tulikaa sana tukasema mbona tuwezi kupata, na tena tunaona vizuri tunapata leo tunapata. Tunashukuru sana rais wetu. Ne ginyiso morgi e sama ne gido chudo margi mar dweche 4 omenda maromo 800. Nafurahia sana Rudu, bwana Rudu ukubwa anafanya kitu ya maana sana kwa wasee. Tunashukuru sana. Sasa hii inanisaidia kwa watoto, hata nikiona mtoto kwa shule napeleka kwa shule. Tusaidia sana, hata ukipata njaa unaweza kula vizuri. Furaha sana, niko na furaha nyingi sana kwa rais wetu, anatukumbuka, anatupea. Tunashukuru sana, tena aendelee kutupatia wasee wako hapa wanaseeka wana kitu. I think by Monday we should be having almost the entire population being paid here for those who are beneficiaries of the Inua Jamii program. Jagoro maduong' e migao mar arita oganda ma idendo kaka Social Protection Joseph Montari mane ochopo gego ma Kuria mar ng'iyo kaka chendo mar chiwo omenda dhi nyime ne owacho ni piny owacho dhi neno ni pesa duto mapok ochul jogi ma ondiki e bwo chendoni ochul e kinde machiegni. I did receive from the Exchequer 16.7 billion for the Inua Jamii. This time we've decided to pay them 80,000 each, and then come July again we will again pay another 8, like that. But we should be able to clear any backlog that is there. Montari bende ne oyango ni piny owacho dhi doyo listi mag jog ma oyudo omendani mar neno ni mana jogo mowinjore ema oyudo omendani. We're intending to clean up our registry. We want to have exact data. And this is something I'm rolling out very soon to make sure that anybody who is vulnerable, remember this is a bottom-up government, and the bottom-up are the vulnerables. Bende ne owacho ni piny owacho geto tiyo kod lony manyasani e bero chenro mar chudo kaachiel kod ndiko jodongo, nyithi kiye kaachiel kod joma ng'ao e bwo chendoni. When we're going forward now that you can see His Excellency the President didn't launch digitization in this country, our services are going digital. So once we have fully digitized, it will maybe just a small vetting, and then you qualify.
But it's not everybody that is supposed to get this money. This is money for the vulnerable. Kata bed ni ginyiso morgi kuom de chudo jodongo ne okwayo piny owacho mondo koro ketio makare madhi neno ni chudo ni otime wangsa moko lew kako osebede kinde mokalo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni pau tuke kuma tuke agoko e tielo mar Dala Sevens ochakre ayanga e kaunti ma Kisumu ka timbe 40 owuok oko mar laro osimbo e tuke go. James Okoth ne oyoro e tuke mabende ne otime Jomo Kenyatta mana lap ma Jomo Kenyatta e boma Kisumu kendo miyowa ler mathoth. NYS, we've hired dog units to do regular patrol, especially at night when we know security is a menace. Dala Sevens, e tielo mar 18 biro e kinde ma tim mar agoko mar Kisumu RFC, ma en achiel kuom timbe 40 madhi laro loch e tukego, osegwel e tuke mag Kenya Cup, ka timbe madhi rado e pool B en mago mag Kabras, Daystar, Strathmore kod Kisumu. For Kisumu RFC, we're looking forward to hit the ground running. Our team is prepared. We've had a couple of preparations for the boys and being promoted back to Kenya Cup. Dala Sevens, e tielo mar 18 biro e kinde ma tim mar agoko mar Kisumu RFC, ma en achiel kuom timbe 40 madhi laro loch e tukego, osegwel e tuke mag Kenya Cup, ka timbe madhi rado e pool B en mago ma Kabras, Daystar, Strathmore kod Kisumu. We've, I think, met all the competitors in the pool. That's we're in pool B, where we have Kabras, Daystar, Strathmore and Kisumu. So as a club, we look to have a podium finish as we forge our way forward. Tukego idhi tug e alap mar Jomo Kenyatta International Stadium kod alap mar kar tiegruok ma Kisumu National Polytechnic. Tukegi dhi bedo gi timbe 40, timbe 20, timbe 16 ema dhi goche Division 1, Division 2 gin timbe 24. Koro Division 1 idhi go Polytechnic, Division 1 idhi go Mamboleo Sports Ground, kasto Division 2 idhi go Polytechnic. Riwruok mag tuke agoko e pachoka motisi ni Dala Sevens en chenro makare mag timbe mag tuke agoko yudogo sir makor ka omenda ka koro ikwayo johera mag tuke agoko mondo ochop kar rombgi kaka yo makende mar siro tukegi. James Okoth, Ramogi TV. Mano bende emane wa ikoni odiochieng' ma kawuono e weche manyien ma bende wasebedo ka wang'iyo e pewe mopogore opogore pacho kae ma ngima ka bende wach maduong' ma kawuono en ni wanindo ka wantiere koda ker manyien mano mar oganda Luero. Kamano ahinya Ojode Jairo iwacho ni ineno weche manyien e yono ero makare ka bende timo mos ne jogo mano yudo kata mano wito johera magi e masira mar apaya. Eric Nyumba iwacho ni bende ineno kod Madam Nancy Nyaseme banga yudo mogo. Owino Kamino Molo iwacho ni jodongo gore jackpot Kiswahili giwacho maler kabisa. Erokamano ahinya kuom ote mari Dickens Odhiambo Logo Dalego ibendi wacho ni neno ka intiere Karia Dudu ka bende ino kinyisa ote okinyisa nyingi kata kamano iwacho ni mondo wakonye kod namba mar women rep no ero idwaro tich. Aneno ka thoth ote mabende donjo kendi gin mago motude kod weche mag tich mabende rowere manyo e county no ma Kisumu. Mana kaka wasingo wabiro manye kendo odiochieng' machielo mondo omed leronwa gigo mabende otimo e county no. Wang' walore gi kanyo bedgo odhiambo maber kabisa. Nyinga Jailieta, jaloko marwa osebedo Elizabeth Otieno.
kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana Ramogi TV. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abi abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera man nigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso